Jod bura mag duond bura mar ODM medo golo duond gi paro mar chik mar omenda mong'ere ni Finance Bill 2024. Makiny ne pedhi od bura ka gikoni jod bura wetegi kata gikonegi mawuok e riwruok mag siasa ma Kenya Kwanza. Mondo mi oriw gi lwedo e kwedo paro mar chik ma kamano, jod bura mandhiwa Martin Owino gi nyawadgi ma Karachuonyo Adipo Kuome wacho ni paro mar chik mar omenda no rach kendo biro medo keto sigo mapek ne oganda jo Kenya po ni okadhe od bura. Giwacho ni kaka jod bura mag ODM gi riwruok mar Azimio chung' margi en achiel kendo gin medo kwedo gi duol achiel paro mar chik ma kamano od bura. Gikone jowetegi ma Kenya Kwanza mondo par matut kendo girangi pek ma oganda jo Kenya nigo kapok gikalo paro no. Realize this is a problem with pesa, but at the same time, I do realize balancing duong kasana. Nikech I'm one of those ma ok duar ni mondo gojo piny osuri maloyo gima ginyalo timo. Ang'e kaka ji safa ka biro kane no ge wanga. Mane momiyo my stand is near osuri ma touch of on your pain on their cost of living to kane no ka anyalo support. Wan wajumbe mar Azimio waseng'ado ni wan wadhi kwere koro gimodong' en ni wadwa ni mondo waket sense moko e wajumbe mag UDA ni oversight house opogore gi executive giwe nindo gi executive kocha gichung' kodwa kaka wabunge a low representation ma wa emphasize mondo gigo gino piny kabisa.